Japuonjra achiel mar nasari owito ngimane gwenge ma Kalolweni County ma Kilifi tok mabati tuome e sama yamo mapek nofute gwenge mag dho wadh Nam Chumbi. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro kuom mano ogolo chik mondo mi olor skunde duto mag nasari kuom juma achiel mar miyo yamo mapek mafute gwengego mondo mi orum. Omedo ni yamono nokelo midhiero mathoth moting'o goyo yiende piny kendo dino apeini. Onyiso migawo mag weche mapoyre mondo mi okas chwalo kony ne jodak makono. We are experiencing very strong winds and our ocean is very rough. So the reason behind what we are experiencing is there's a storm that developed in Mafia Island in Tanzania on 19th, and it was at the category of a severe storm. A severe storm is just next to a tropical cyclone category 1. If you are using small crafts or small vessels such as boats and dhows and small ships, please avoid venturing until the storm is over. When the storm is there, depending on its orientation, it can